bei. Skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso mor kod ilo kuom rieny e penj kotenre gi duoko mag penj maduong' mar KCSE mar higa mokalo, ma bende nogolo ayanga odiochieng' manyoro. Mana ka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Kuom skundego mar jogo manigi ng'ol mar winjo, Kapsabet Secondary School for the Deaf bende ne ok odong' chien e nyiso mor kuom rieny e penjgo. Ndalo achiel tok jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba golo duoko penj maduong' mar klas 12 ma higa 2025, skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso morgi kuom yudo duoko maber e penjgo. Morgi ilo ne okwako skund jogo manigi ng'ol mar winjo ma Kapsabet Secondary School for the Deaf. Jatend skund no Grace Yego yango ni ne giyudo min mar 4.75 kowuok e min mar 3.2 ma higa 2024, kopuoyo ahinya ni ma e higa ma gitimo maberie moloyo e penj mag KCSE. We are so glad today. We are happy that we have received exemplary results. This year we got a mean score of 4.75. This is the highest mean that we have ever had. We had, last year we had a mean of 3.2, and this year we have 4.75. We are so happy. Skund Nyirima Alliance bende ne okodong' chien e nyiso morgi e wi duoko maber mane giyudo e penj. So A plane, they gave us our 58, A minus 179, B plus 149, B plane 87, B minus 43, and 13 C plus. All those grades are going to translate into the university, and that is very, very good. We are happy. Make sure you do all the assignments and you do your parts, you do your extra parts. Of course, out of 100%, 75% is for you, and the rest you leave it to God, because He does acknowledge and He does reward us according to our works. I believe you'll be able to pass. Yeah. And we have double blessings because our twin sister, who also has done equally well from Loreto High School, has got A of 83 out of 84. So we are so happy for what God has done to this family. Skund Nyirima Limuru bende yango morgi kuom yudo min mar 9.03 kowuok e 8.702 ma higa 2024. Now, in 2025, we had a candidature of 499, and we have a B of 9.03. Bunyore Girls bende orienye penjgo kod min mar 9.81 ka jopuonjre 5 owuok gi duoko mar 84 ewi 84. Skund Nyirima Ganima bende owuoyo penjgo kod min mar 9.3. So majority of our girls are needy. Some of them are orphans, but despite that, we have created a conducive environment and given them a good opportunity, hence the good results. Ka skund Nyirima Sironga e Nyamira bende ogolo jopuonjre 156 madhi e mbalariany kata obedo ni en skul mane nigi jopuonjre mathoth moloyo maromo 1,100 mane ondikore ne timo penj mar 2025. Ka alwora mar Nam Chumbi, morgi ilo e wi timo maber e penj bende nokwako skunde sekondar ma Mama Ngina kod Shimo la Tewa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Tok jopuonjre moheo 700 rem yudo grade madwarore mar donje mbalariany kaluwore kod duoko mag penj mar KCSE mar higa mokalo, ma bende